To ka koro ubiro nudwa muko chiel, nudwa timo ang'o, bas mano koro ji nyaka hinyre. To mano e gima ikwero ni ok kik timre. An mano emomiyo ibo nwang'o ni ibo ket obila mang'eny mondo ochung' e dier, e dier apaya mondo orit joma ng'anyo, mondo kik jomoko wuog kando mondo obi ojonj kuom joma ng'anyo gi joma richo. To kata kopo ni nitie ng'ama rach e diergi, to orit bed ni joma ng'anyo giwegi nyalo kata konyo obila. Wadwa ni mondo wane yo ma joma ng'anyo wegi ka ng'at marach odonjo e diergi, ginyalo konyo obila mako ng'ano ma gikete piny ma gikone ni wan wang'anyo mamuol, ok wadwa ng'ama janjori ka. Wach mogik Charles, watika tika gi kanyo ni kaka obila, kaka janyuol, kaka ja Kenya, ote ma in godo e kinde ma nyo aneno ka moko kuom jomoko niwacho ni nikowo gobila joma noting'o runge ng'anyo ma nyo okalo juma mokalo. Ote mane minyalo miyo oganda ka watieko twak ma odhiambo ma kawuono e Oimore? Ing'eyo ni kata mana joma biro ng'anyo seche mang'eny obila kowogi niwach obila ok dwar lweny gi ng'ato. To ng'ama obiro ketho gimoro kata joma oting'o arunge ok oripo bed ni obila kowogi. Mokwongo iwinjo ni iwacho ni ok oripo ibed gi silaha. Omiyo arungu en silaha. Gima wanyalo wacho en ni jok ma jo, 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 jok ma jo ohala seche moko gibedo gi frustration, gibedo gi chandruok ni inwang'o ni jopiny oseketo luoro kuom obila ma ng'ato dhi to turo duki to kawo gik moko.